Geno mara nyakoro mogini odhiambo mar iteri makare rwakni machiegni weche manyien mag ratil odhiambo mar dwe na 12 dwe mar 5 2024 to kod 4 nyakoro mogik kamoro mara maintie par ni ratil chakore sani. Kidieny mokwongo en mar weche manyien, kidieny mar ariyo en mar twak mara dimulo weche mag tego duond buche mag siasa keto sirikal tesre kachiel kod neno ni joma oketie telo otimo gik madwarore ne jopiny kendo e samo winjore. Mora maintie mag gin kombe mawenda dhi bede kachiel kod an bende bathe gacha wadhi bedo kod achiel kuom jotwak maga kachiel kod kaka biro bedo kaka kamano. Twak maga nyakora mogi dhi mulo weche manyisigo weche mag tego duond buche siasa kachiel kod keto piny wacho tesre gina ne oket maino e chopo dwaro mar jopiny. Adhi bedo kod Kennedy Ondiek ma en jasiasa mar UDA kachiel kod Buka Omole Ngesa ma en jalup jakom mar Communist Party of Kenya kata CPK ma bende wadhi loso godo ahinya e twak mar wetelo mar ariyo mar ratil. Kao kamano gi sani nyakora mogi wan gi mathoth e weche manyien. Mokwongo moyud thuond weche. Moko kuom sikunde pod ne kod midhiero mar rwako jopuonjre odiochieng' makiny ka koro yepo to timore ayanga kaka sirikal ne olando. Was identify some churches ma sama wan goni nitie jogo manosedar mwasetero ma already ose campe churches go. Ji mayando jote moko kuom sikunde makarachuonyo bang'o uladaro gie mier koro dar kendo jote kanisni mar weyo thuolo ne yepo mar sikunde. Jo Kenya ochomo kama deny mar medruok mar osuru kokalo e paro mar chik mar omenda ma higani ma migao mar omenda obirogo. Nakora mogi Elizabeth Otieno en jaloko mara chakruok nyaka giko mag weche manyien mag ratil gie sani. Pari nyatudri kod nambari 360 kata i Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya kachiel kod mbui mar X @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Ji matinne kata gimatinne seche 24 to sikunde yao moko kuom sikunde manyocha ne oula mapek oketho. Podhi dhi nyime gi los klese magi mar neno ne oikruok ne somo ma koro ni endito sikunde ma bende gin mago manitire machiegni kod mago mane oula oketho. Idwa ni mondo jopuonjre mancha odari sikunde ma oula oketho kendo ok nyal dhi e somo mondo rwake sikunde go mondo gidhi nyime got somo margi. Kaka Judito Mondi lero, sikunde mamoko ma klese ni kare, Judito ywak ni yore richo kendo nyalo kelo midhiero ne jopuonjre ma odonjo e sikunde go odiochieng' makiny. Ma en skund primar ma Toye boma ma Nairobi. Toye en achiel kuom skunde manyicha midhiero mar oula oketho mwandu mage kod klese mag somo. Gimatin ne seche 24 to yaw skul, klese maka pod iloso. Eka irudo chuodho mag simiti kendo imono godier udi mag klese manyicha oula oketho. Mana Nairobi ka, bende walimo kar jot mar ji manyicha oula orocho utegi, ka bende en skul ma jopuonjre some. Ruoth maka koni gi kore mar daro ji duto kapok ochopo kinyi mar wuok tich. Tutafanya hivi siku ya leo hata hai tunaandika all the household so that waweze kuwa sorted out so that waweze ku move as quickly as possible ndio darasa siweze kuendelea. Ka jonyuol man gi jopuonjre to pod kiare kaka ne gitim gi nyithindo. Ot mar dok dakie, buge kod uniform ma nyithindo nyalo dok go e skul bende ne oywer te. Hatuna vitabu wala uniform. Sasa unajua mtoto wangu ako nursery na kuna mwingine ako class 7 na mwingine ako form 1. Sasa na vitabu zilienda na maji kwa sababu maji ilivyoja ilijaa kitu saa 6 usiku. Ilitushtua tu kwa usingizi. Sasa unaona uokoe mtoto ama ukiwa na kitambulisho ndio kimbilie uchukue na mtoto. Skunde moko mabende walimo maula ne okoketho ahinya to ji yuago gimoro achiel. Ndara ma jopuonjre tiyogo mondo chopie skul. Watoto wa shule wanateseka sana. Kila asubuhi gari zinakwama, zinavunja springs, inakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hivyo kama ingewezekana hii barabara itengenezwe kama dharura, kama emergency vile imeharibika sana, tumeshindwa kabisa kuendelea na maisha huku sababu ya barabara. Bende motelo ne yepo walimo ute usobuge kod uniform, johala koni jonyuol manyiewo uniform manyien, tin kendo machopo to yuagore mokalo. Kazi nayo imekuwa chini sana kulingana na hizo miaka zingine. Customer tukimwambia shati ni 500 bado anaona kama umemfinyilia
na sisi pia vile tunatengeneza lazima upate faida ya 10 bob, 5 bob. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj KNUT Collins Oyu to kwayo jonyuol mondo miyo jiwre mar tero jopuonjre e skul wuok tich, kendo bende kwayo jopuonj madongo mondo kik riemb jopuonjre mawuok e skunde ma ula orocheo somo. To wasiro sirikal e wach mani mok nyal donjre, kik chuny nyithindo gidhiye, kik chuny jopuonj be gidhiye. To in kaka janyuol, ka nyathini nitie kama dodhi e skul, onge japuonj ma kik same donjo e skul kodwa somo. Skunde wayaw chieng' wuok tich. Kata bende migawo mar somo nyicha okoni dhi losi yore mag neno ni jopuonjre duto somo. Migawo mar arita e oboke ma gigolo odhiambo ma kawuono oyango ni skunde ma nyicha oroch kod oula biro deko kapok oyawi e kinde ma pod iloso mwandu mane okethore kaluwore gi oula mapek. Judith Omondi, Ramogi TV. Familia ma osebedo ka ojot e sikunde mane okete kaka kuonde mag reso jok ma pio wula odaro e miechgi e kar chungo bura makarachwany osedar e sikundego mar chiwo thuolo ne chenro mar somo ka yawa yanga sikunde odiechieng' makiny. Kata odoko ne familia go luwo chik mar sirikal kendo dar e sikundego, midhiero mamoko koro pod ochomogi gi ng'ong'o e kanisni kaachiel kod kuonde mamoko magiringo mondo gibuorie. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler mar wachni. Kanisa dwen ma osodo makoro lokore ka jot manyien ne moko kuom familia 580 ma osebedo ka jot e skul primar mosodo gi skul sekondar mosodo moingo dwe achiel sani nyaka ne oula dar gi miechgi. Oganda gi pod ok nyal dok e utegi ma pod pio luoro ma oketo diere, ka moko bende utegi ne pio ruombo piny kendo giwacho ni ochunogi mondo giwe skundego thuolo. Wadhi manyo mier man malo manyalo dake kata kanisni. Wan go so SDA Church, wan gi kanisni mamoko be moluorwa ka. Koro ji dhi pogore, ng'ato dhi dak kama oyude thuolo. Gima dhi mombedo moridore kabisa molo kaka ne nitie nikech pod wabro dwaro kony mondo mi kony wayud kaka wanyalo medo chiemo kuonde ma dhi kuonde. E kanise ma koro gidhi jotego gikwayo piny owacho kod migepe mamoko mondo yochwalnegi e kony nikech pod gin gi lwetgi nono kendo onge kaka ginyalo konyore kata weche mag chiemo. Ok oyot ahinya kaluwore nikech koro ganda ng'eny, maisha bende koro tek kanyo. Yuto bende ok nyal bedo maber, wan gi pek kuonde go eko. Japuonj maduong' e skul primar mosodo Walter Owino wacho ni gin kod pek maonge kaka jopuonjre dhi konyore yo makare e skul no chakre odiechieng' makiny nikech chope opong' ka thoth klese bende chal gi ok beyo. One kaka school, we are prepared to begin learning tomorrow. Classes mane gitiyo go kodong kaber ahinya nikech ne gitiyo kanyo gi mach biro koro ka gileli chope bende giwe ka koro pong' o kaka nitie din chon machuno ni nyaka obwa ywagi. To e skund primar ma Kubuya ma bende osebedo kar jot mag familia moingo 300 bende dong' nono ka moko kuom familia go ekogolo ywak margi nionge kaka nyithindgi kiny odhi skul nikech gige mag somo ka moting'o buge ne pio oula oketho ka gidwa ni sirikal okaw ting' mag nyithindgi go ekotamni. Pinyo ywero gige wate ma udi bende moko dhi kod bathgi to nyithi sikul gi uniform onge, lewni onge, buge onge, to pesa magidhigo be koro onge nikech yuto koro waonge go jowadwa. Kore sama wan go ni wan gi sida kaka nyithindo gidwa dok sikul be ok nenwa. Kwakwayo sirikal ka giyie to gingi kaka nyithindwa gi nyalo dhi e sikul, wadwaro uniform, wadwaro buge jowadwa, to koda wakwayo sirikal ni ka giyie to pesa matal ma nyithindo donjogo ni jowadwa mondo sirikal ochulnwa kapod wadhi chako ka wadhi dwero kiwadhi chako dwero manyien. Awakwa sirikal ni mondo kelnwa buge ne nyithindo, tamni be mana kaka nyawadwa sewacho ni tamni mondo wenwa kaka wanyalo chulo fee onge. Kaka nyithindo dwa biro e sikul kata mana gambut ma nyithindo dwa rwako pi pod ng'eny maonge kaka wanyalo timo. Ruoth ma Kubuya okone giseiko kanise mopogore alworano mondo familia go eko dhi oyude resruok. Wase identify some churches ma sama wan go ni nitie jogo manosedar mwasetero ma already ose camp e churches go. E sama wantie go ni nitie jogo manok ma pod wadong' go e skul ka. Gin bende pod wang'iyo kama wadhi tero go godhiambo sama wan go ni mondo kiny ka skul chakore to ok wabed gi tabu. Skund primar ma Kubuya ka en achiel kuom skunde mosebedo ka jot mag familia buora bang' ka pio oula ne osedaro gi miechgi. Sani koro chunogi mondo giwuog e skunde gi eki mar chiwo thuolo ne jopuonje makiny chako ayanga chenro mar somo odiechieng' makiny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Nekoromo gi pod wane motende kod weche mag piola. Migao mar puro yango ne koth mapek ma osebedo ka chwe pacho ka osekelo kethruok mar cham mantie puothe maromo eka 60,000 e pacho ka mangima ka familia moingo 10,000 bende odong' ka kwano lal. Ma timore ka midhiero mag oula pod medo nenore e moko kuom gwenge. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa ler ewi chal mar oula e pacho ka. Kalore kod oula makoch mosekelo midhiero mapek pacho ka, oganda kwano lal mararieya e gwenge mopogore opogore. E kaunti ma Bomet, ringre ng'at achiel oyudi ka moko ariyo to pod imanyo bang' kane oula oywero gi ndalo 3 mokalo e aora Molenguruon. Ji adego ne nyamburko margi onyumore aora bang' oula mane ochokore Silebwet muomo. Gari ikatumbukia kwa mto. So vile sahi mvua ni mingi, maji ni mingi, kuwaokoa ikakuwa ngumu. My dad was a very generous man. Walikuwa wanaenda for some shopping in Silibwet with my mom. So they met, there were some villagers, wakapewa lift. Only the little they know that was their last time. Mageti murekalal mago ulago, mutingo nyaka mardayo kod nyakware. Iki bang' wito ngimagi e cho. Maniosti enyore kaluore kod oula e gweng' ma Matungulu e kaunti ma Machakos. E pacho ka mangima, maromo eka 60 mag puothe oula no ketho. Ka jagoro mongire migao mar pur kod pith, Paul Rono, kaloso Chepserire gweng' ma Kipkelion, e kinde pogo kothe mag avocado 5,000, okoni piny owacho kao nonro mag jopur, kendo biro timo negi chudo makende. Kama wizara wa kilimo tunatembea Kenya mzima kuhakikisha kwamba wakulima wamepata usaidizi ya kutosha, hasa kwa maneno ya mafuriko, kwa maneno ya mimea yao. Kwa sababu tumeona ya kwamba hii mvua imeharibu mimea kadhaa na wakulima kadhaa wamepatwa na shida kadhaa. Kama leo tumepata ya kwamba karibu wakulima 10,000 mimea zao zimeharibika. E kaunti ma Isiolo, chenro mag reso ji ma oula odare mieregi kendo jot matek dhi nyime kaluoro nitiere ni ginyalo gamo tuoche maricho ma bende oyangore. Sehemu mingi ya Kenya imeathirika sababu ya janga la maji kuchukua mabomba, makazi, manyumba, hata watu wengine wamepoteza maisha. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Oganda jo Kenya oketo wang'i ka girito pek mabiro nyime mar choko osuru bang' migao mar omenda kelo paro mar chik mar omenda mabiro medo osuru e moko kuom mwandu ma itiyogo e pacho ka. Ranyisi en osuru ma dhi bedo e nengo mar makati, weche mag nyamburko kaachiel kod chenro mag goyo punda e kind weche mamoko. Jolony e weche mag osuru bende koro chiwo pachgi e wi parono mar chik. Jachung weche marwa Ken Muga nigi ler mar wachni. Oganda jo Kenya nyaka koro ikre ne kinde mapek mbele bang' piny owacho keto paro mar medo osuru e moko kuom mwandu ma oganda jo Kenya tiyo godo. Mkate mathoth oganda jo Kenya tiyogo ma osebedo ka ok juoge osuru, koro biro juoge osuru mar VAT mar 16%, kama koro biro medo nengo mar makati mar gram 400 gi siling 10. Ma dhi keto ngima oganda jo Kenya kama nade? Jalony e weche mag osuru Zakayo Masiro chiwo pache. Sirikal biro ng'iyo gima ji tiyogo ahinya. Gima ji tiyogo ahinya ni gin sure ni nyaka gitimre nade, nyaka giyudi osuru. Ok inyal dak ni ok icham mkati. Kata ni koro watu michame mkati, koro gin giwe mkati, gidhe manyo maybe rabuon e chiro some distance away, ni gidwa timo ang'o? Ni gidwa tedo ni koro mkati. Kiduogi go kwani paro pes dhi e chiro dhi manyo rabuon miduo. Gi pes yudo mkati e supermarket maybe etiendika. Iwacho ni wawe atimra nade? Atigi mkati. E paro manyien mar omenda no, weg nyamburko biro chulo osuru mar bedo gi nyamburko ma en 2.5% mar nengo nyamburko margi, osuru ma ibiro kawe kinde ng'ado okumba mar nyamburko ma ing'ado higa ka higa, omenda manie kinde siling 5,000 nyaka siling 100,000 kaluwore kod kit nyamburko. Kata kamano, nyamburko mag piny owacho mamalo kaachiel kod mago mag kaunti, kanyakla kod mago mag obila, mag jolweny to kod weg nyamburko ma ok chulo osuru e bwo chik mar namba 179 bende ok bi chulo osuru no. Weg apiko bende ok owe chien, gibiro chulo osuru mar 10%. Jolony e weche mag omenda to kod osuru wacho ni okang' ma kama biro medo osigo ne weg nyamburko to kaachiel kod apiko
kaluwore nitiere osuru mamoko ma bende gichulo. Mtokni gi kokelgi gi attract gimiluongo ni import duty. Tiende ni osuru migoyo ewi bei mar kilo mtokano. Kosekele landing cost kata wach ni kuchopo Port of Mombasa kacho timne clearance kila kitu. Cost neno imede 25% miluongo ni import duty. Import duty no wiye kanyo koserewe import duty gi landing cost ichaki kitu osuru mar 16% miluongo ni VAT. Okay? Already advanced tax exists. Tiende ni NTA samoa uwengi. Kaki tugo gichako kendo gikelo ma George johala dhi neno matek nikech goyare kata mna 2.5% mar 1 million. Wache ni mtoka nengo ne masani makitere e chiro tinyalo usego en 1 million. 2.5% en pesa. Gini ko biro kama in a way obende en gi effect economy. Tinani jok madwa nyiewo mtoka bro paro diriyo. Jomath mag divai kata wine biro chulo osuru mar siling 243 gotongla 4 kuom lita ka lita. Ka jomath mag kit kong'o ma ong'ere kaka spirit to kod whisky biro chulo osuru maromo siling 356 kod tongla 4. Osuru mar bia to ibiro duoki nyaka gi siling 142 kod tongla 4 kuwuok e siling 253. Osuru ma ijuogo ewi omenda mar goyo sime kata mago mag teko mbui miluongo ni data biro medore kawuok e 15% nyaka 20%. Ka jogo magin jogo punda bende osuru margi dhi medore nyaka 20% kowuok e 12.5%. Jolony kata kamano wacho ni goyo punda ok nyal wiro chung' ni mar osedonjo e rembo ganda mathoth ma pacho ka. Wawach kata ni bet kata mna gi 100 per day. Samoro gi miyudo onge. Tich medhi yebe otimre nade? Onge. Idhi timamo. The next thing nyathi biro dhi kwalo janyuolne kata biro kwalo neighbor kata dhi kwalo gwend jirani. No dhi timre nade? Odwa dhi uso. Mondo yud pesa motimo nade? Mogo punda. Technology is running the world right now. Idhi timanye pesa agent tisekete tiseore. In 5 minutes transaction no utim lunade utieko. Idhi wacho ni nyalo dak sani monge pesa. Mwandu mamoko mabende ibiro medi osuru gin kaka yedhe mageng'o suna, mwandu ma iboyo godo chai, chiemb jamni kod yedhe kute ma itiyo godo pur kod pith. Jolony kata kamano kwayo piny owacho mondo mi odewi oganda jo Kenya e kinde ma ikawo osuru makamago mondo mi gigeng' osuru mamalo manyalo hinyo oganda kendo neno ni gitiyo kod omenda go e yore ma owinjore. In some countries kata mana East African community kende ntie VAT is 18%. Lakini gineno ber ok giywaga ahinya. Waywak nikech samoro gima osuru timo malong'o be japiny ok timre nade ok ne. Kata in between ntie lal moko mabet through corruption. Inge no oma sirikal owito pesa maromo kama, sirikal owito pesa maromo kama. Pesa mano oseguro e lwet japiny modhi ire. Koro sirikal mondo tem sama gimedo osuru to service delivery margi bende bedo malo. Ma biro kinde mamoko kuom chike mag omenda mane okadhi higa mokalo pod ok ochak keto e tim. Ken Muga, Ramogi TV. Wadhi nyime nyako Ramogi gi weche mamoko bende ma wamedo yudo kendo wamedo luwo ni achiel kachiel. Ramogi TV. Jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro ma bende en jakom mar komiti mar bajet e od bura mamalo jiwo jo Kenya ni kik bed kod kionko moro amora ewi bajet mar omenda 2024 2025 ni mar paro mar chik mar omenda no mar bajet irango iye kendo ibiro goye mbaka kapok okadhe. Nyoro loso nyasi mar loso kata solo omenda e kanisa mar PCA mantiere Narok kamoko ne jo Kenya osegoyo kang manyime iketo e ler ne jo piny chenro madhi nyime sirikal. Ranyisi en kaka ute mag fwambo menyo ne jo piny weche manitie chenro mag piny owacho. Ne otene kod jotelo mamoko kamoting'o gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu e kind jotelo mamoko maduto ne omedo nyiso geno margi e tich manyoro kod Lange timo e jiwo uchumi mar Kenya. So katika hii mambo nimeona ya mambo ya finance bill ya 2024 ile iko ni proposal from the National Treasury. When the proposal from the National Treasury comes to Parliament, that is when the main process begins. So yale yote tumeona ni proposal. I want to assure the Kenyan people in the entire process of making the finance bill to become a finance act, all Kenyans' voices will be heard.
Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV wa dhi yweyo mokwongo weche manyien mag ratilo dhiambo makawuono puoch gi pak ne in miyiero wa kendo miyowa bedo namba 1 e keloni weche manyien odiechieng' ma tinende ni nyakora mogi nikech odi kanyo ka yiero wa ma igwelo wa ma wachopo wan bende wachopo kod mana mabeyo lilo. Enoka happy Mother's Day ne Siprina Kinyi wacho kamano. Erokamano ahinya jalo maneno kinyisa ni nyingi en ng'a kasto kabe ang'iyo ka aneno ka jok ma medo ndiko na amiyo ge pachi osuru manyien kipacha dhi hinyo jo Kenya moloyo. Why should we pay 2.5% tax on vehicles kata e weche mag nyamburko? Openjo kamano. Kasto penjo machielo mabende aneno ko imedo penj ka wacho ni samorwa there is a tax on importation, tax on logbook, tax on transfer of ownership, tax on change of number plate. Aworo Kenya nyaka mkate e kind gik moko koro idwa mana ni mondo mi goyo osuru wuoth mondo kony joge kum jotelo mane ruoth oketo loch e lwetgi. Okay, mano wach mantiega jana maus dege nitiere sori wacho ni en yo makare Ramogi TV neno maler kendo mora ahinya gi weche manyien. Kasto Reverend George Mbapat Gweng bende wacho ni en yo makare. Oluoch John from Kanyidoto Mariwa Ramogi mol mayom without any delay wacho na kwa serikal mondo ongi strategies mag yawo sikul odiechieng' makiny ahinya to skundego ma oting'o primary kod secondary. Okero kamano. Peter Rwaka ntiere Kisumu Ogango wacho ni nena malera ahinya George Bati kendo anadhi weyo chamo makati koro anabangi manitie. Okero kamano ahinya. Nyakora mogina mondo adhi yweyo gi kanyo kaduogo to pod an gi weche mamoko manyien weche mag ratil kaachiel kod twak. Obro mulo moko kuom weche mabende wagoye mbaka e chal mar piny Kenya. Gie sani to wakaw yweyo. Nikaingia kwa mkahawa. Yes. Mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. Yes. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu. Yes. Nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri utaielewa. Lakini with the time the more unacheza the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Make the most out of the rains by storing water with Powertank. Powertanks are crafted from food-grade polyethylene, UV-stabilized and double-layered for unparalleled durability. Powertanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Powertank. Feel and chill with Powertank. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.
ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesa yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Ikberne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1 gi dakika 45 otieno. Jotend kanise e kaunti ma Migori okwayo josiasa ma Migori mondo miowere kod siasa mag koko kendo giket maino mar dongruok mar jopiny. Ka giloso e kinde alama mar rapar jawer Florence Robert e kanisa mar International Gospel Ministry, jodologo wacho ni siasa mar koko osenenore e kaunti ma Migori kendo en gima dhi thiro dongruok. Jodologo kamoting'o Joel Amonde kod Bishop Walter Ogwada wacho ni gichano gwelo jotend siasa mondo gikel kwe e kindgi. Kaka jodolo kwa nyali mondo ji ochak siasa sani. Siasa nyoe kwa ae. Kendo ka koko nitiere kendo campaign dhi mbele, tamo watimo kata mana tijewa mag dongruok kaka jo kanisa. Ka ng'ato nyo oseyier mbunge, uti tich mbunge nyaka 2027. Ka ng'ato nyo yier idara manyo yieri ni mamondi tiye. Ok inyal chako pingo ng'ato ka time mare poko gik. Sama time mare ogike kwa biro wacho ni nyo wayieri higa bich ok itimo mage. Bishops, we are going to call upon those leaders to come so that we reconcile them. If there is forgiveness, then they will do that forgiveness in advance. Amen. We want them to forgive one another. In areas where they have loggerheads, we want them to come together. The development will come when we are working in unity. Without unity, then is fight, division all over. Kodhi nyime nyakoromo gi weche mag arita ne obila sub-county Marongo chako timo nonro kaotenore kod nek mar miyo moro ma ja ohala moyang kaka Elizabeth Anyango ma jagni 42 manyo timore otieno ma piny Orugo kawuono. Ringre ja ohala no ne oyudi e wi otanda mare kod moko kuom anyuolane mane odhi lime. Miyo no ne oyudi kanitiere kod hinyruok e ng'ute. Ruoth ma orito location ma Southwest Kamagambo Maurice Ayeko wacho ni miyo no ne onegi kod joma pok oyangi gi sani ka kor nonro osechaki kendo dhi nyime. The whole community, we are in a somber mood because of what has happened. It is something that is unheard of in this place. It is true that she's gone. Somebody has taken away her life. We can't comprehend, we can't understand. It is clearly that security issues is something that is highly questionable in this place now that such an incident has occurred. As a people of this place, we are kindly asking the government to do the due diligence. Let them get into the depth of the cause of Nyagem's death. And as a people, we will really want to know that. And moving forward, we are only requesting that we want peace that had already been in Chamigwadu to move on that way, because we are not going to feel safe when such incidents or such things are happening. Yoyote ambaye anaweza kuwa na ujumbe yoyote kuhusu hili jambo, inafaa sisi tupate hiyo. Si atangaze hadharani, lakini tupate kwa ziri, ndipo tutaona tunaanzia wapi. Kwa sababu jambo kama hii si sana la busara, lakini inaudhi.
Koro donjo weche mag tuke kama Tito Kelo lone katolo gonde ariyo kendo konyo klab mar Police FC. Nairobi City Stars kaloch mar Police FC odwoko points e kindgi kod klab mar Gor Mahia kogalo nyaka points 9 chung mar lig maduong' ma pacho ka yalap mar Dandora Stadium. Klab mar Tusker noloyo klab mar Murang'a Seal gonde ariyo kuom achiel kendo mako motegno thuolo mar adek. Dennis Maruti nomiyo Murang'a Seal gol mar gi dakika mar 19 kane pok David Odoyo loyo ne Tusker gol mar gi mokwongo e dakika mar 21. Charles Momanyi nomiyo Tusker loch bang' loyo gol mar ariyo kendo mogik kodong' dakika 8 kende to jotugo dhi e yweyo. AFC Leopards bende oloyo klab mar Talanta FC gonde 3-0 e tugo ma bende nobagi alap mar Dandora. Kodonje tuke mamoko nyakora mogi ahinya to tuke mag ng'wech en ni tim Kenya nobedo gi tugo maber e piem mar tielo mar ariyo mag piem mag sikunde ma iluongo ni ISF World Cross Country Championships manobagi alap Mangong Race Course Nairobi. Fanuel Kipkosgei nobedo jaloch e kidieny mar nyithindo ma yawuoyi ma higni piny 18 bang' ringo kuom dakika 14 gi nyiriri 40. Kevin Kiprop gi Nelson Simiren notieko e thuolo mar ariyo kod adek kaka giluore no. E kidieny mar nyiri Diana Chepkemoi nobedo jaloch bang' ringo kuom dakika 13 gi nyiriri 38. E kidieny mar nyiri ma higni piny 15 Jane Wangari notieko e thuolo mokwongo mbele Faith Jeptum gi Claire Cheruto ka kidieny mar yawuoyi Peter Lemurion nobedo jaloch. Hezron Kimurgor noringo kuom dakika 3 gi nyiriri 43 nyiriri 49 nyakwara mogi kendo tieko e thuolo mokwongo e kidieny mar nyithindo